ndalo higni ka odiochieng' ma nyoro tuke mag CHAN nochakore ayanga e piny libamba ma Tanzania. CHAN ma higa 2024 mibage pinje adek mag Tanzania, Uganda kaachiel kod Kenya. Ka odiochieng' ma kawuono tim mar Harambee Stars bro bago tukgi mokwongo gi tim mar DR Congo kochakore saa 9 e wang'e e alap ma Kasarani, ka jo Kenya osewuok karombgi mar chopo e alap ma Kasarani chon, ka arita bende oket makare nyaka Mogajwang' e tugono mokwongo mar Kenya gi DR Congo. Magi duto waiko ni e chenro ni makawuono mar migago, to mokwongo magi weche momiyo pek odiochieng' makawuono. Oganda jo Kenya wuok oko ka girieyo Kasarani mar dhi pako Harambee Stars machako tuke mag CHAN gi DR Congo kawuono. Obila oketo hinga e alwora ma Kasarani kaka yor jiwo arita e kinde tuke mag CHAN. Ng'ato achiel ochiel gi magina itiende e kinde ma obila ne keyo josiasa masiro Rigathi Gachagua Gilgil. Nya kora Mogajwang' kamano maintiere rwakie chenro ni mar migago ka mi thuolo ma tudri kodwa e namba mar 3-6-0-0 kimia pachi nyisa ni tim mar Harambee Stars nyalo loyo tukgi mokwongo gi DR Congo kochakore saa 9 koso oyo nyalo oro na namba oteni machuok e namba mar 3-6-0-0. Wantiere benda achiel kachiel kokalo mbui mar Facebook kaachiel kod YouTube. X wantiere @Ramogi TV KE @James Opondo Senior. Machiegni nyinga en James Opondo. Tim Kenya Harambee Stars nobagora kumargi mogik midhiambo manyoro motelo ne tukgi mokwongo e tuke mag CHAN higa mar 2024 e kindgi gi tim mar DR Congo alap Mamoyi Stadium Kasarani. Tim no mitayo gi kocha Benny McCarthy osebedo ka ogoyo tach e alap ma Kasarani Annex ka geno nitiere ni Kenya nyalo goyo kang' maduong' ponono ni giloyo tukgi mokwongo. Kenya nitiere e Group A kama oting'o timbe mag Morocco, Angola, Zambia gi DR Congo. Jatend piny William Ruto nochiwo singo mar miyo timno mich mar omenda maromo $600,000 poni gikawo kombeno kuom thuolo mokwongo. Alap ma Nyayo midhiambo makawuono biro bago tugo machielo e kind tim mar Morocco gi Angola, ka tim mar Madagascar biro rakore gi tim mar Mauritania e piny mar Zanzibar saa 2 otieno. Yes. I think it's going to be easy because, first of all, I think we are like 3 or 4 experienced players. We always talk to these young players. We motivate them. We also motivate ourselves because it's not only about them, it's about the country. I know they know, or I can say like we all do know that we need to perform because we are playing at home. So I think there is no pressure. You know, we have been with them for a long time. We know, we've seen how they've been playing. So I think they will do good. The mood in the camp has been surprisingly very calm, very good. I think on the training pitch, that's where I make my assessment. So everyone's been working exceptionally hard, and the players have really pushed each other and pushed themselves also to get to be part of the squad and to be ready to be selected, whoever is going to go out on the pitch. Jo Kenya bende owuok oko mar chopo e alap ma Kasarani nyakoro Mogajwang' ne en wuotho ma jo Kenya ochako gokinyi, kata kamano apeni olor kilomita 1 kapok ichopo e alap ma Kasarani. Kata kamano kwe pod nitiere ka jo Kenya ma onyiewo tiko bro yudo thuolo mar donjo e alap ma Kasarani mar neno tuka tim mar Harambee Stars ma bro tugo gi tim mar DR Congo kochakore saa 9 e wang'e. Ka ionge gi thuolo mar chopo e alap ma Kasarani kata nyiewo tiko, ibro neno tugono achiel kachiel kokalo KBC magin jogo ma onyiewo rights mag nyiso tuke gi nyakoro Mogajwang'. Koro
kaponi no kinyeo tiko pod thuolo nitiere nikech tuke mag group A kama oting'o tim mar Kenya, Angola, Zambia kaachiel gi Morocco gin tugo ma ibro bagi Kenya kae, ka bende alap ma Nyayo bro bago tugo odiochieng' ma kawuono, tugo ma ibro bagi sa 10 wang'e kik bai. Ka wadhi nyime ni jal moro achiel gi Magina e tiende Gilgil kaunti ma Nakuru kama ne obila keyo moko kuom jotelo masiro lwedo jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua. Jotelogi mane nigi paro mar bago romo moro e alwora ma Gilgil nodinegi gi obila mane bayo Magina e kor yamo mondo oke oganda. Jotelogo e riwruok mar DCP oseyo obila mane odinonegi ka giwacho ni ma en okang' mar 4 dweche 2 ma rakruok kodgi, ka bende gikoni ok gibiluor kendo gibiro dhi nyime keto piny owacho tesre. Kiongozi, nikaenda huko Murang'a, wakati watu wamenigoja wengi hivi, askari wakapanga kwa njia, wakaanza kupiga gari zangu risasi. Gari hii mnaona hapa hii, tulipoenda Mande kwa Epoa, hii gari hii ilitolewa risasi 7, ikiwinda kijana moja mwaka 34, ikiwinda seneta wa Murang'a, seneta Joe Nyoto, ikiwinda seneta wa Kiambu, seneta Karungo Thangwa. Juzi wamesema hakuna pesa ya shule, na saa hizi tunaongea na wewe, yule mtu wa fire sijui mimi ni anasema noma nasikia Komolo anapelekea watu pesa, badala wapeleke hiyo pesa kwa shule ndio watoto wetu wasome bila malipo. Hiyo pesa wanapelekea watu kwa mfuko, na sisi tunasema wao lazima waende nyumbani raundi hii. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki okwayo jodak e kaunti ma Baringo mondo okaw okang' mar nyayo kwe kendo riwore kod sirkal kuom neno ni jonjore e alworano otieki. Kowuoyo e alwora mar Karbatonjo e kaunti ma Baringo e kar lemo mar duoko erokamano, Kindiki wacho ni sirkal biro neno ni oor obila mar rito kuno kendo neno ni dongruok e alworano odhi nyime. Masomo kubwa, mimi binafsi nimesaidika. And I thank God I came today to AIC Kabaratonjo, because this message, message ambayo tumehubiriwa, is my message kama kiongozi. This is my message as a leader. I must be careful, kwa sababu kuongea sana unaweza hata pigiwa makofi, lakini baadaye wakati watu wafikirie ulikuwa unasema nini, unakuta kwamba umetia hasara kwa jamii ama hasara kwa taifa. So I just want to ask all of us to pray for our country, to stand together, to support our government, and pray that going forward our country will be peaceful and our country will remain united. Familia moro e gwenge mag Pith Kongaro e sub-county Mauriri manyora tero ne wuodgi mane ogo kod lisasi bang' ywaruok omuoche kind familia ariyo. Ywaruok ma itudo kod weche lo dwe achiel mokalo. Familia mar Patrick Okelo obila wacho ni nyaka ne kese ni chop ka obila nonro malong'o pok otim ka giwacho ni pod gidak kod luoro. Rawera mane ogo kod lisasi Charles Ogejo Okelo wacho ni pod odak kod luoro, ka bende gombo mare en ni otim nonro kendo kaw okang' mar chik ne obila. Lipot yango ni familia ariyo gi osebedo kod ywaruok mar lowo kuom kinde, ka bende kes mar lowo ni sani nitiere doho. Tendo obila e sub-county Mauriri wacho ni pod gidhi nyime kod timo nonro. An gi luoro mang'eny ngech kata an aja Jua Kali asebedo ka nadhi Jua Kali, sani nyaka Jua Kali macha temo go sani korane gi luoro ngech adhi Jua Kali to katemre saa moko mapok oromo kata saa 11 to chuno na duge ot chon ngech an gi luoro ngech jogo pod chal gima pod gimanya. Sirikal marwa mamalo nyaka gi mapiny te, ngimana ni en at risk, an at risk. Kuyie to konya uru ma kata ma Jua Kali manodhiye sani kaluwore gi risasi manokalo e dende ok en gi yot mar timo Jua Kali. Koro pek kata mar kaka okonyore ot chuno ni nyaka wane mwadonji kaka oweteni. To gini koro chalo ka gima bochako miyo wa pek moro. To ng'ama notimo gini to pod ne oko. P3 wasejaso, wasegolo gine mag x-ray, wasetimo gimoro amora kaka sirikal ne dwaro.
Koro buk ma wan godo sani ni nyaka sani onge gimoro amora ma sirikal osetimo. Ne wamiyo nyaka polis nyaka CCTV footage kaka bunde ni notimore. Kana dhi headquarter office maduong' ne gikonwa jatelo mar CID ma Mugori no kona ni mondo wago badwa piny kendo walure gi chike mag polis. Chenro mapile ne orochre kuom kinde e sikund primar ma Sagana e kaunti ma Kirinyaga bang' jonyuol mani kod ichwang' bago ng'anyo ewi gedo mar apis ruoth kod kar jot mar obila e alwora mar sikund no. Jonyuol go ka otelegi kod jakom mar PTA Jeremiah Gikunju wacho ni ok ne onyisgi wach gedo ma kamano madhi nyime. Gedo ma otelne kod CDF mar kar chung' od bura ma Ndia ne gichungo nochuno mondo miyo chung gedo mondo dar e kar gedo no kendo singo ni onge tij gedo mabiro dhi nyime kanyo chopo kendo migi lipod no makare. Jod bura makono kata kamano siro lwedo gedo no ma wacho ni en mar chiwo arita ne kar tiegruok mar lony manyasani ma osebedo ka imonjo kendo iketho kuom kinde ka kinde. Bende obi oseyo ne MCA mar gweng'no mowacho ni ma oluongo jonyuol go mondo ochung gedo no. Wanaona aibu ile inafanyiwa hapa. Wengine wako na mashtaka ingine hatuwezi kubali. Tunataka watoto wetu wawe wanasoma vizuri kama vile tulianzilia kusomea hii shule. That thing was made ambayo kufanya ICT center. Tulikubali kwa sababu tulijua ni watoto wetu wanaenda kusomea pale. Lakini sasa kusikia ati ni ofisi za assistant chief ama ni ofisi za chief, there's no way ambao Ministry of Education itaungana na administration. Watoto wetu watakuwa na shida na tunaona kwamba hii ni kitu ambao hatungependelea kwa shule yetu. Classes leaking kule chini, watoto wanakanyanga chini, watoto wetu wengine wa grade 9 wanasomea kwenye hall, hatuna laboratory na sasa badia hatufanyie hiyo. Hata choo huko imekatika na imejaa. Na tukiwaambia pale kwa ofisi kwao pale, wanasema hiyo choo ndio iko mzuri. Sasa watakuja hapa wakati tangukia watoto. Riwruok mar Kenya Youth Defence for Democracy koro sayo piny owacho kuom kelo midhiero ne joma tindo madwaro pande ka koro chuno mondo migi chulo omenda ma samoro gionge godo mondo migi yud opandego. Bende gisayo sirikal kuom duoko piny omenda ma ichiwo ne sikunde kod kuonde tiegruok to kar mano gitimo sinani e chiwo sire kor gwenge mag manyo huma mar siasa. Gisingo bago ng'anyo e pacho ka panone sirikal orem kelo lokruok ma winjre. Young Kenyans who attain 18 years are by law required to register for identity card ID. However, to acquire IDs, the cost is prohibitive as the applicant is asked to pay 300 shillings before they process the application for issuance of identity cards. This is strange as the young Kenyan who has just completed school, he or she is jobless and raising 300 shillings is practically impossible. The consequence is that he or she will not acquire an ID and will therefore not participate in the political affairs of this country, including voting in the forthcoming general elections 2027. Ni huzuni sana ya kwamba kiongozi wa Kenya ama kiongozi wa nchi ambaye ni Ruto anaambia watu ya kwamba ID ni free of charge na watu wakifika pale wanachachiwa pesa. So tunaomba serikali, vile kiongozi wa Kenya alisema ID ni free of charge, hii charges ya 1000 siweze kutolewa ili wananchi wale wametoka shule vijana na wasichana waingie pale wapatiwe ID free of charge ili wapatiwe ruhusa ya kuchagua kiongozi yule ambayo wameamua kuchagua. Tunaomba Mheshimiwa Rais William Ruto, you are the president of this country. Whenever you give a directive, kindly ensure that it's not just on the public forum kwa zile mikutano ya siasa. Hakikisha kwamba yale ambayo unaongea yanafanyika kwa ofisi za serikali. Adaka oyema adundo kapokodhi yue na penjini to ingi paro mane tugo mokwongo mar Harambee Stars ka gibiro tugo gi team mar DR Congo kochakore saa 9 ya lapa Makasarani. Aneno kacha Ruma Tela ka nitiere Marquet to wacho ni Harambee Stars dhi go DR Congo gonde 3-1. Aneno kacha Ramogi TV James Opondo migago chopono wa yorno makare na boss Udoremo aneni makare kenda kwa na team mara Harambee Stars hawi maber kuom tukgi ma kawuono
Aneno kacha bende Kennedy Manyala kawuok Sango Buru School wacho ni aneno Ramogi kendo tuke mag CHAN orito maratari ka okwayone team Harambee Stars hawe makare. DRC dhi goyo Kenya matin mano Omondi Marende kawuok Nyakach pacho nyakwara mgojong we adhi yweyo ka waduogo to pod wan gi weche mathoth. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited nitiegi discounts mabeo mokalo mag dier higa. Tiles mag tado mag deka iyudo gi siling 100 kende ka steel trusses to yudore e siling 255 mita ka mita. Wakelo ni nyaka idhodi maonge chudo mora ei Kenya mangima. Gochno e namba ma en 0722 638 kata chwal order mari e www.royalmabati.com. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock, worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, home of discount. Wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza star 811 star 415 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Jako chon loyo dhi kajuoga,
Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Machiegni kendo moheo riwruoge 20 mag wakeyini mowuok e kuonde chung'o buche auchiel e kaunti ma Siaya oyudo tiegruok ewi ber mar riwruoge SAGA kaachiel kod hola gi kungo kaka achiel kuom yore mag konyogi e yor omenda. E kinde tiegruok ma kamano manotelie gi apisas mag bad migawo mar riwruoge SAGA e piny owacho mamalo noyangore ni counties makaluo pod nitiere chien kirango kwan mar riwruoge SAGA makoro gikwayo jopiny mondo omak motegno weche mag riwruoge SAGA ni mara mano eka ginyalo yudo sir kowuok kuom piny owacho. Jalup komishona mochung'ne riwruoge SAGA e sirikal mamalo Peter Okulo wacho ni sirikal oseketo kenge mag siro riwruoge SAGA ahinya to e kind wakeyini kod rowere kojiwogi mar donjo e riwruoge mabiro konyogi yudo kata hola. Kaka gisekano pesa ya gulu noero nyiso ni kata pesa mibro holo ibro mi kaka isekeno. Koro en gima encourage mon mang'eny mondo join cooperative societies okan pesa makoro ginyalo pogore. Sako ni oyawo wang' wa mama mang'eny ma businesses matindo tindo wasechako gi pesa wa matin mwasechango ni to nikech riwruok uriwore kamoro achiel upuonjore to nikech loan ta interest ne bende tin okinyal pimo gu mar bank koro ojiwo wa ng'ama nyalo miyo ng'ato ka ng'ato pesa lwete mondo dhi otimgo gire ok yot. Omiyo wakwayo gi ni mondo mi giriwre kendo giteg riwruokgi. Ok gin riwruok ma gikwecho, gin riwruok mwapuonjo gi motegno odiochieng' ma kawuono kaka ginyalo loso mwandu gi giwegi, ginyalo keto pesgi kanyakla e yo mathin ka dongo to wageno ni gidhi bedo grube motegno kendo wadhi medo cooperative bedo gima successful e Nyanza ka. Moko kuom jotelo e kaunti ma Narok osemo jopur e kaunti mar Kayo chama kapok ndalogi mar keyo oromo. Twagni manotelie kod gavana ma Narok Patrick Ole Ntuntu e nyasi mane okelo kanyakla jopur mag dho chak okoni kayo cham kapok ndalogi oromo osebedo ka tero jopur asara mathoth nikech pok koro iwacho negi ni mondo girit chama mondo ochiegi kuka gitime keyo makamano. Kinde ni bende gavana ne otiyogo lombo jonyuol mondo orit nyithindgi ahinya to manyiri kinde ni ma jopuonjre ni e rusa. Pitisha kwa bunge chupa ama lita moja ya maziwa ni shilingi 50. Na hiyo rais alipitisha. Na unaona hawa kina mama wananunukia sana. Na mtu hata ambaye ananunua maziwa ya kina mama lita moja shilingi 20, hiyo ni hatia. Kwa sababu hakuna maziwa ambayo inauzwa shilingi 20. Iko? Hatutakubali na hiyo sio sheria na mtu hata ambaye atafanya hivyo sisi kama kina mama tutaandamana na kudili na huyo mtu vizuri sana. Naona sasa ni wakati wa kufuna ngano na mahindi. Na nimeona watu wengi wanauza mahindi kabla ikafika wakati ambayo inauzwa. Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba kutakuwa na njaa baadaye. Kwa sababu kama unauza ikiwa mkoro, alafu sasa wakati inafunwa wewe una mahindi ya kuweka kwa nyumba yako na boma yako. Ina maana kwamba tutapata shida kubwa sana ya kiangazi ambayo wananchi watapata. Jopur niang' e kaunti ma Migori ywago dok piny mar pur niang' ka gidwaro mondo kambi rego niang' mar Sony 2025 ka otenre kod piny owacho. Ojol pur mar niang' ka gichiwo mbolea kothe puro ne jopur kod kony mamoko. Jafumbo marwa Jo Juma nigi ler mathoth kowuok e kaunti namba 44. Pur man niang' osebedo ka dok piny e kaunti Migori kaluwore kod lipot mogol korwuok ma jopur niang' e kaunti ni. Ma osebed ka itino kod midhieche ma osebedo kokwako sekta no mar niang' ma oting'o mano mar leo mar chudo deke beto niang' kaachiel kod mamoko. Ani ken development ok ber nikech chien kucha nyocha nitie problems mang'eny ma nyocha no discourage farmers e wach mar ken development. Nienge mano be beto mang'eny gi nyogin ma under age. To under age ok mi japur yuto. Omiyo kambi yuto in terms of molasses. Samoro kano oking'e ng'ato to niangi ok bet ni e wang' sa. Ka oking'e ng'ato to niangi ok chuli e wang' sa.
Koro sani wadwaro ni mondo ji obed abeda treated equally. Kata kamano, kaluwore kod lokruok ma osebedo e sekta no mar niang' e pacho kae, ma oting'o mar keto kembe mag piny owacho e lwet ji giwegi e yorno ma Kodesa, geno nitiere ne pur mar niang' nyalo medore ka jopur oseketo dwaro mopogore opogore ne kambi mar Sony masani oseketi e lwet ji giwegi yor Kodesa. Tiyo kata mana higni 2 kapok ochuli, kendo mane ema nomiyo ng'eny farmers ogore piny. Obet niangi ok inyal mi pesa ichak itimogo maintenance maniang' makoro ne ng'eny jopur ogore piny. Koro sani kaka private osekawe ni wagombo ni change obedie, ma ka giwacho ni gichulo ji ndalo 4 kata after 1 week to obed exactly that. Omiyo wagombo ni ka sani koro kambi ni e private, obed ni en kambi makoro dwa winjo duond japur, kendo dwa winjo ywak japur, kendo gombo ni mondo los gik machando japur. E kinde romo ma jopur niang' e bwo riwruok mar Kenya Federation of Sugarcane Farmers, romo manie Bagibo ma Wendo, jopur niang' wach ne siro pur niang'. Ka ipuro negi puothe, imiyogi mbolea kaachiel kod kodhi, ema kolo nyalo jiwo pur mar niang'. Ne Sony chiwo mbolea. Chon kabisa Sony ne golo nyaka pesa midoyogo. Pur ne ber kendo ne ting'o ji malo. To koro sani pur no biro, ma pur ne maduoki chien. Occupy puothi for kata over 2 years, yonge gimoro amora micham, kata gweno ok inyal pidho gwang' ni e dhot, to pesa in the long last onge. Are also expecting the prompt payment, so that when the farmers deliver their crops, they also get their payment on time. Chon kane Sony ochiwo kodhi, to kodhi ni ng'ade kata mana dandala dek, ma ok wei nono makata ndururu. Koro no gik kuma kogine samoro ing'adi te makata nduru mi dong' gi negative. Kata beni kambi mar Sony masalo ni Sony 2025 bang' kawo ke lwet ji giwegi e yor Kodesa osechako chulo jopur e kinde mar ndalo 7. Jopur niang' wacho ni gidwaro mondo koro ma oketi e yor andika. Ng'amo mi Sony owacho ni to gik machalo pur odwa time ang'o, gik machalo survey, gik machalo chudo manyicho wacho, kik owach verbally gi dhoge, to wach gima ong'eyo no bro timo to nyaka ket kibe andika. Kata sani niang' ibeto tibete ka kore katache gi ka kodhi ok winjre. Jopur niang' bende kodwaro mondo koro piny owacho dwok piny sukari ma inyiewo kowuok e piny moko ka ikele pacho kae, kendo ket maino e chiro jopur mag niang' e puro niang' moromo. Sani koro wan gi factories mang'eny. Daher ni mondo sirikal kanyalo yie to koro kik import sukari ka oko. To nikech cost of production of sukari e gweng'wa kaeni osebedo malo, to mabedo imported ikelo gi nengo ma cheap. Koro inwang'o ni mekewa gi ok dhi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Oganda jo Kenya wuok oko ka girieyo Kasarani mar dhi pako tim Kenya Harambee Stars machako tuke mag chana gi tim mar DR Congo kawuono e lap ma Kasarani. Jopiny nomondo wuok oko kinyi mang'ich ka thoth ji wuotho mohewo kilomita 1 mar donjo e lap ma Kasarani. Apeyni mar donjo e lap ma Kasarani din kendo mana jogo mawuotho manyalo donjo ka donjo bende oridi nikech jogo manigi otiko kende ema oyienegi donjo e lap ma Kasarani. Tugo mokwongo mar Harambee Stars biro chakore saa 9 e wang'e ka geno nitiere ni alabno ma Kasarani biro pong' thech tok otiko mag donjo e tugono mokwongo ne ousi ma orumo. Tim mar Tanzania nochako tuke mag chana gi loch bang' loyo tim mar Burkina Faso gonde 2-0 e lap ma Benjamin Mkapa e boma mar Dar es Salaam. Piny mar Tanzania Otieno Manyoro jatugo Abdul Sopo nolone Taifa Stars gol mokwongo kokalo picha choma kapok Mohamed Hussein medo mar 2. The African Nations Championship so special. Now ball in behind. And an opportunity here. Zize. Oh.
Well, it's been since last season. There's a chip in with a couple of goals, and his ball has made its way through. Oh, still towards goal. Oh, he seems to be available. It's a lovely pass, and bodes well for this Taifa Stars team. But now they're under pressure. Oh, Cisse goes down, but Faitoto has it. Oh, over the top from the head. Oh, struck beautifully. Finds the bottom corner. Sopu opens the scoring for the Taifa Stars. 4 minutes into the second period. Little flick. Oh, another tremendous save. Kampol looking for Sopu. Oh, and he just kept going and going. Chance materializing out of virtually nothing here. Yes, he takes it down. His first for Tanzania. And it's come at the National Stadium in front of tens of thousands of his countrymen as he puts the Taifa Stars 2 up in the African Nations Championship. That's it in Dar es Salaam. Gikanya kuna mgojong mochopogo weche manyien chenro ni mar migago badani mondo kora wuogi adhie pap makasarani wadhone tim mar Harambee Stars ka girakore gi tim mar DR Congo. Geno nitiere ni Stars nyalo yudo loch, kata kamano opira nigi duoko adek, iloyo, iloyi kata iwuok amodhi. Duto singo nitiere ma jatend piny nosechiwo. Kolo Kenya to giyud gimoro, ka giwuok amodhi iyudo gimoro, ka giloyo tugo giyudo gimoro. Mana kamano nyakoro mgajwang wageno ni jo Kenya duto ni e tok tim mar Harambee Stars. Kata kamano nitiere jok moko bende wacho ni ne giwuok e piny mar DR Congo, gin gi ratiro mar siro tim mar DR Congo mane emita mar adhula. Ne jo kunya SDA Church machako kiche margi kawuono akoinu hawi maber, akoinu mondo bedi kod odiochieng' makare. Nyinga en James Opondo, joyo makotwenga Kisumu Kajulu Pochi Park kamona mona mauntiere. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable